Machiegni kendo okang' mar ariyo nyakoro Mgajong wadhi nyime gi chenro mano mar penjo kiny ma kawuono wamulo sekta mano mar somo. To kata kamano mwalimu kapok wiyo wil walosana kotenore kod ripode ma bende Auditor General golo. Apis Auditor General golo ripode kinde ka kinde, kata kamano seyo nitiere ni okang' mikawo bende matin. Dong sani koro nitiere apise adek e migao mochung' weche mag somo. Helb ywak omenda onge, capitation omenda onge. Kopogore gi mano bende ng'ino dhi bedo kwa mulo mar Edwafia. Apparently, audited report, Article 229, I think, emomiyo the Auditor General power mar timo auditing. Tingeji some audited report gibedo ga table parliament. Kendo the house discuss these audit reports. To samoro iyudo ni jodu bura kato nyalo recommend ni mondo ng'at mo oketo otimo mibadhi ni mondo sirkal okaw ni atuwa. Koro magi recommendation ma samoro nyalo wuok e od bura. Kata i education committee ka wadhi luongo jogi sani mondo nyiswa ni to gigi odhi ang'o momiyo timore kama, to wanyalo timo recommendation. To wan tijwa kwase oversight mwa timo recommendation, koro wan gi other arms of the government mowinjo bende ni jogi kawo atuwa ne jok motimo mibadhi gi. Koro other arms of government gi samoro yudo ni wano kaka jood bura waonge control. Kwase timo oversight mwase ndiko report to marwa gi uka. Koro wan gi judiciary, wan gi executive, other arms of government mowinjo bende ni kawo atuwa ne jogi. To samoro yudo ni gima gitimo onge. Omiyo sirkal kata the National Commission of Inquiry owinjo migi lakgi magin bende ginyalo kayo go jok machalo kamagi. To poko migi lak gin gitimo mana reporting to kato giweyo mondo jogo bed prosecuted. To waparo ni jogo matimo mibadhi e yorni kata gi this audited reports mwa yudo every year owinjo bed ni kapok moro wuok kendo to moro cha wang'ini to jogo mane oyudo notimo mibadhi osetim gi nade. To kendo this joma timo auditing kaka neno ka jaduong' okumusomo cha owinjo gin be gimi chiw recommendation ni wayudo gini e Ministry of Education gidhi further gitim trail audit giwach ni ng'ama concerned en ng'ama chalo kama, ng'ama gigi olar pesa molal e lwet ng'ani en ng'ane, makuru ka ripodi ni biro to wan gi clear evidence ni ng'ama wadwa deal go ka en ng'ama chalo kama, to wan bende koro wa recommend mondo time prosecution. Apani nitie flow moro mapok obedo maber, recommendations pok otim maber, to jood bura be pok oketo tiendegi piny ni gik magiwacho nyaka sirkal kaw matek, to nyaka judiciary be kaw matek. To judiciary ng'enye is an independent arm of government. Then to your DCI, the executive, the DCI owinjo kaw wach ni matek magidhi gi tim nonro ni to gik miwacho gi be gin adieri, gidhi gi compile report mondo giter jogi e court. Koro kose tim recommendations gi owinjo jogo other arms of government bendo kaw okang' ne jogo motimo mibadhi mokete nyingi e report. Ero kama na inya kapok wadhi thor wach machielo nyakoro Mgajong bende wadhi